Ne joneno moro maneno kamoro moro muntie aroko mang'eny kendo pod wadhi mana mbele achiel kachiel kokalo Lozz TV show ikelo nugi DJ Marumwero DJ Lozz the Street King. Lozz TV show en chenro makelo nu joende mopogore mawero gospel kwa jiwo chuny jogo mosirumo nikech kin gineno mondo mi ng'ato chop ni wero wend Nyasaye oa mabor. Koro okabidhi mang'eny nikech time ng'eny to sabendo tieno wan gi nyaminwa ka mawero gospel mosechaka nyiero yawa. Okay, nyaminwa mokwongo rwaki erokamano ahinya. Amoso uduto tete jok maneno shoni aniluonga ni Julie Dickson owara ero Yesu. Nyinge moko biro yani nyinge mago Julie Dickson Val mano nyinge mane ID? Mano imiyo miya mag okamiara Dickson en jaduong'. Oh, Dickson en jaduong'. Osekendi. Oh, thank you so much. But ntie singandol musiwuoke kind jower mamano to kabidonje nyaminwa osewacho osekende kik ng'ato thage inyalo donjo YouTube subscribe support nyaminwa mokwongo rwaki chenro ni. Okay, mondo mi chop kae ichop launching mokwongo ya kanye mondo mi chop Dandora Festival. Dak Kayole Junction MI asta chopo Dandora kai kawuono. Wuok Kayole Junction kendo ke bizeda nano kane kacharite mano gache gospel kayo chamita. Okay, jawer koso ibiro kako siep ng'ama ne timo launching. Anan jawer. To kinyalo nyisowa gimo mi jawer jite jower kata an jawer koro nyalo mana nyisowa gimo mi jawer nyisowa kaka jawer en chwado no wer. An jawer to ntiere wenda ma atimo machiegni iwacho ni ng'wono ni oroma to dhi kama bro wero chorus. Ng'wono ni oroma baba ng'wono ni oroma Nyasaye mangima ng'wono ni oroma Jehova Kingi ng'wono ni oroma baba ng'wono ni oroma Nyasaye mangima ng'wono ni oroma Jehova Kingi. Kusawere ke amyele ke angla nyale kaka idware nyalo tere ko angla kaka idware. Okay, nyaminwa mokwongo wagoni erokamano kuom chope mondo mi nyaminu support nyalo mana nyiso to bende setimo launching mari koso ibiro lan ing'eni ka jomoko biro lan jomoko chopo ni nyamin wan no chope margi ibiro kaka ng'a. Anto pok atimo launching mara lakini apango mabe nyalo konya e lamo mondo Nyasaye otimna ng'wono ambe atim mara tanyalo time kata ka igani pok orumo ka Nyasaye otelona. Idhi time kanyo? Atime mana Kayole kocha nikech alemo gi Pefa Church Soweto Kayole. Mara dini kama pok apange maber kawacho dwe tanyalo koso pok apange maber. Ibiro lan koso pod abiro lan yeah. Okay, nichako were gamane wera atimo my first song 2020 isewere wengadi so far asetimo audio 7 gi video 4 magine YouTube. Donge nyalo wuoyo gi fans maga gi magi mondo go subscribe. Koro adwa mana kwayo fans jok manena kamora mora ma intie akwayo an mana nyaminu ma ung'iyo go labda waromo koro akwayo mana ni subscribe na YouTube ibro manya kanyo yudo Julie Dickson anyalo spell JULIEDICKSON Julie Dickson kidonjo kanyo ibro yudo videos gantiere kanyo to ki subscribe to wena comment kanyo mondo agoni erokamano be. Okay, nyiswani to nyaka ni chak wer osechopi kanye nitie joma wacho ni nyaka na chak wer aseromo gi joma dongo asetimo magi ma through wer apart from warruok wer osechopi kanye nyamina. Wer osechopa mabor nikech adier aseromo gi jok manong'eyo ni ok anyal romo godo nikech an kadongo to nadongo e familia manoko nyalo nok ang'eyo ni chieng' moro be an ba nyalo nena e TV kata kawuoyo nok ang'eyo ni chieng' moro anyalo romo gi jower madongo kaka Christine Otieno gini kata jo Ramogi bwasebedo godo mang'eny nok ang'eyo ni anyalo chopo kanyo adier wer to seting'a malo kendo agone Nyasaye erokamano sana. Tango ng'ama osekwane wer apart from romo gi ji? Aseneno ka Nyasaye oseting'a malo aseneno ka Nysaye gola piny katera e kiwango moro manyicho kantiere. Waseneno ka ji mang'eny wacho ni joma wer ok owarore, imbe wari?
Ano wara ero Ruoth Yesu. Inyalo kwano na to ang'o momi ni donje warruok Nyasaye notimo nyango kuom mana dakika 5 to kende kata wawa interview mang'eny wabiro timo chiemo kwa pango. Kwa chako an kadongo wuonwa en pastor, minwa be en pastor, koro an nadongo kama warruok ne nitiere. Tadier kanwa dhi kamano to naneno onde mane Nyasaye timo, makata ka ng'ato lame taneno ka Nyasaye ting'e malo. Koro kanyo kana gike higa 14 eka nakiri mondo Nyasaye owara. Tadier kanye mane Nyasaye owara nyaka sani. Taseneno ng'wone na aseneno bade weche mang'eny mokanyal wacho te sani. Koro be wapange interview. Karang'o kama inene pange? Interview anyalo dwaro dwe mar 8 nikech kanye mane gi holiday an free. Mano interview mar launching nikech idhi timo. Adwaro interview mar life inspiration. Okay. Gimomiyo Lozz TV show timo interview mag inspiration story ok en ni mondo imeu kata ibed gi fame. Un jogo moseng'e Nyasaye kendo nitie gik mang'eny mikwano ni iseyudo through Nyasaye. To nitie ng'at moro ma sani nie chandruok mane nitie to kowinjo neno gi kama isechope owacho ni kare ka ng'ano kalo ka mochopo ka tamba nyalo timora nade kare mara ni tin kiwinjo emomiyo watimo ga interview aina nago koro pango ni mondo ipangnwa machiegni mondo miwa life story mari sawa bro pango dwe mar 8 an thuolo. Jogo manoko kacha manyalo dwaro mi support wach mane minyalo wacho ni kata inyalo miyo gi namba ni anyalo miyo namba na 0717022444 071 7 0 2 4 Erokamano maduong' Nyasaye riti wabiro romo wabiro pango inyalo chopo gi kwe Nyasaye telni amen. Okay ne jogo mawinja ma Lozz TV show chenro en Lozz TV show kitayonu gi DJ maru muhero DJ Lozz the Street King. Daudi kosekoso enyim Nyasaye noparo ng'amono nokonye ka Nyasaye omiye chandruok adek mondo oyier achiel. Daudi noyiero duong' e lwet Nyasaye kuparo kaka wasike lawre kode. Gimoro amora mikale chandruok moro amora mikale sani akwaye jainjo marwa mondo idong' gi Nyasaye manyalo chung' gi ng'ato. Nyasaye otelni kamoro amora mintie ko wabiro keloni chenro mopogore e Lozz TV show. Fuatilia channels magwa TikTok DJ Lozz, YouTube DJ Lozz, Facebook DJ Lozz. Koponi in gi neno kata in gi wer moro mandwan wa promote watimo free e contact wa e namba mibiro yude e channel maro. Nyasaye otelni kamoro amora mintie ogwidhi gi jogi to imbo umi. Erokamano.